To wachomo kaunti no Makwale kama doho mamalo ma Mombasa ochako winjo bura makwedo yiero mar Fatuma Achani kaka gavana mar kaunti Makwale e yiero maduong' mokalo. Zuma Ziwe ma en achiel kuom jodak Makwale mane ochwalo ywak e doho nyiso jang'ad bura Francis Gikonyo ni duoko mane ochiw gi duol mochung' ne tawo yiero pacho ka IEBC ne ok ni kare mar lando Fatuma kaka jaloch. Okoni yiero no ne otim e yor mibadhi to chutho e od bura ma Kinango kod Lunga kama agents kata jochung' mag Azimio ne ok oyienegi donjo e kuonde kwano ombulu, gino mokoni ne omiyo oroch ratich jago mane onego landi kaka jaloch. Katika hii petition unasema kwamba yule mlalamishi wa tatu ambaye ni Fatuma Achani alikushinda wewe kwa kura 5,702. Unakubaliana na hiyo? Hiyo sikubaliani nayo, maana mimi sikugombania kiti chochote. Alishinda wale wengine, alimshinda Boga na hiyo kura, si mimi.